Machiegni kendo nyakor mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Tan migawo mar somo yango ni jopuonjre mabiro donjo e kuonde tiegruok mag lwedo kata TVETs igeno idho malo nyaka 2,000 kachop higa manyien. Kalore kod tend kuonde tiegruok go e pacho kae, giwacho ni kwan jopuonjre mago madonjo e TVET to ochung' e $500,000 kowuok e kwan mar 350,000 mane nitie e chak mar higani. Jagoro mong'ere mochung' ne kuonde tiegruok mag lwedo Dr. Esther Moria oyango ni piny owacho osendiko jogo mabiro tiego jopuonjre gi maromo 2,000 kama koro miyo kwan gi chopo nyaka 3,300. Moria wacho ni gisechungo komiti mabiro rango chenro ni eneno ni jopuonjre go yudo tiegruok mabiro konyo ngimagi makiny. With our sagas, our agencies, to over 60,000 candidates. The students' intake, we are now at almost 500,000. When we started off this journey last year, we were about 350. We are now at 500,000. And by the end by the middle of next year, my dream is that we will be at around 1 million. Because we have partnered with GAO. We are not waiting for the students to come to the institutions. We are going to the institutions to tell them to come, because we have the space to train you in any skill that you want to do. It's not about mathematics and geography and whatever. No, it's about what you can do. And I believe everybody in this world can do something, isn't it? We are looking at touching the lives of our 7 million young people, whom we are targeting that by 2030 they will have the requisite skills, and therefore they will have already transited into dignified and fulfilling work. It is the skills that young people have that will enable them to transit into the world of work. Riwruoge mag saga okwa mondo mi